Aneno kae nyaka Ramogi ma en Jalup jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua, bende waneno Kipchumba Murkomen kanyo. Wach ma bende timore en ni midhiambo manyoro Jalup jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua nosidho ayanga ndege mano mar kambi ndeke mar Kenya Airways ma bende biro bedo kawuok e paw ndeke mano mar Moi International Airport mayudore Mombasa kadhi achiel kachiel nyaka e paw ndeke ma Dubai mano Dubai International Airport. Chenro makamano mana kaka ineno nyaka Ramogi otimore ayanga midhiambo manyoro kineno kanyo. Koro ging'ado ribbon kanyo mar nyiso ni oseyaw ayanga ndege ma bende biro bedo kawuok achiel kachiel e paw ndeke ma Moi International Airport mano e kaunti ma Mombasa kadhi nyaka e pinyno ma Dubai. Donge chenro ma kamae ber ahinya ka bende mae nyalo miyo jolimbe ma bende wuok e pacho kae kadhi e pinyno ma Dubai bedo mang'eny ahinya ka bende nyalo nyayo tudruok e kind piny Kenya kod pinyno mar Dubai. Nyaka Ramogi inyalo pangori e yo makare mar mondo mi in bende ponono isebedo kod gombo mar dhi e pinyno mar Dubai mano UAE. Ichopo mana ka dho wath nam chumbi kacha tichopo Moi International Airport kata e paw ndeke mar Moi International Airport. Kisechopo kacha tikaw ndege achiel kachiel tichomo mana Dubai. Donge koro ngima biro bedo mamit ahinya. Kata kamano mago mana chenro mag bero sekta mag ponono tudruok e yorego mag ohala kata e yorego mag limbe e kind pinyno mar Kenya kod